ka jokanisa nowuok motegno ahinya. Jodolo ahinya to Jumapil bang' lamo ne igolo duond ka bende ne gikwedo mokadho wechego mosebed ka iwacho gi josiasa. Kata kamano ne wawinjo bende ka moko kuom josiasa wacho ni nitiere kweth moro mithoro mi platform kata thuolo e kanisni ema gibende gikire weche to kanisa osebedo mana koling' to sani nikech ko jatend piny Kenya nowuoyo koro jodolo bende koro wuok oko mar kwedo to pile to pok ne giwuok mar kwedo. Mario, ere pachi? En adier ni kanisa en kama owal ma Nyasaye kendo kanisa wan kaka jodolo wasechung' matek ahinya mondo wakwed weche mag akweda mitimo ei kanisni to inyalo yudo ni samoro kanisni moko pod weyo thuolono kata giweyo fuok mar rwako josiasa mondo gitim siasa mag gi e kanisni to mano kelo pogruok maduong' ahinya nikech kanisa en kama ka lweny nitie to kelo kwe to ka kanise mosewe thuolo ma siasa gore iye to ok nen pich maber ahinya. Wan kaka jodolo watemo kwedo gi ong'ala maduong' kabisa mondo siasa kik bed ei kanisa nikech inyalo paro chien kacha kane jowa mane ni opposition ka gidhi e kanisa tiyudo ka lweny bedo kigo siasa e kanisa ma ibolo nyaka iro malungo wang' e kanisa to nyithindo nitie kanyo mine mayach nitie e kanisa. Koro kaka kanisa wakwedo ahinya mondo siasa kik timre e kanisa. Iwinjo ka ker be wache. Wanyalo wacho ni kaka kanisa onge jok ma oyienegi ni mok imiyo thuolo mondo otim siasa e kanisa. Ka ochuno ahinya mondo jasiasa obi nikech josiasa go be jolemo gin be gin gi kanisni ma gileme. To kochuno ahinya ni nyaka jasiasa wuo to tok lemo nyalo rado gi ji oko to ok ei kanisa. Koro oko kanyo to nyalo wache wach moro amora mohero. E weche mag koro oko kuro onyalo kaka jasiasa ok inyal control e koro oko to within kanisa within the premises mag kanisa to siasa ok onego bedi. To ere chung' mari ewi weche mosebedo kawachore ma samoro gin weche mang'iyo kit chwech mar ng'ato, gin weche ma bende ng'iyo kit kaka ng'ato ka ng'ato tayo chenro mare. Kata kamano ne onge nying mane jatend piny oluongo to nitie jok manoparo ni gin mane iwuoyo kodgi. Bang' jatend piny bende wacho ni nochak kode kaluwore gi kit chwech mare. En adier ni kaka jotendwa ok osegolo picha maber ahinya nikech kata ka igo siasa ok onego bed too personal ma ng'ato koro donjo e kind chwech mar nyawadgi. Weche ma waseneno of late ok gin weche ma mamiyo piny bedo gi kwe kata miyo piny luor. Kenya en piny mosedhi mbele, osego hatua mang'eny. To kiyudo ka jotendwa ochung' tiyudo ka weche mawuok e dhogi gin weche ma ok jatelo ok onego wachi. Moko dhi too personal kowuoyo to gik mowacho gin gik ma jatelo ok onego wuog e dho jatelo. Koro wan kaka kanisa wakwedo ahinya ni kata ka opo ni jotendwa kidhore e yore mag siasa to nitie weche ma ok onego bed ni giwacho kuom ng'ato kata against ng'ama chielo. Mano kaka kanisa wakwedo e okang' mamalo kabisa. Bishop Gordon e kinde mane weche gi dhi